Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano momiya odiochieng' machielo mondo awuo e wachne. Adwa ni mondo asom kowuok e muma mar Ngeche 16. Adwa nasome ka gima kale kachake 1 to abiro dhi 3 aya tieko kod 9. Nyasaye madigwedhi kiwinja kendo kinena. Kachake 1 wacho ni chuny dhano nyalo chano gik modwaro timo, to mago duto ni e lwet Ruoth Nyasaye. Ket gik moko duto mitimo e lwet Ruoth Nyasaye eka itimgi maber. Dhano loso cheno ne owuon, to Ruoth Nyasaye ema telone eka otimogi. Anuoyo, dhano loso cheno ne owuon, to Ruoth Nyasaye ema telone eka otimogi. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu ma ja Nazareth. Adwa nawuoye wachno ka roho mar Nyasaye elonago matut kendo malach madimi winja kata madimi inena migwedhri mang'eny. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche Ogola, aja Asembo Kanyakala. Kidhi Bondo tiloro Ajigo, e tie skul moro ni Rambugu, penj Kogola kata Kotoyo. Lakini gi sani tadak e piny Nairobi mayale, kamiluongo ni Kibra Olympic. Olympic kanyo kisechopo to kanisa ni kanyo. Adwa ni mondo awuonie gima ne Solomon ma wuod Daudi owuoye ni. Solomon ne en wuod Daudi kendo nonyuole gi dhako manonegi chuore miluongo ni Uria, mane Daudi onego chuore. To bang'e to kawo dhakono kendo kaka chiege. Nyathi mane gikwongo nyuolo notho, mani ing'eyo. Nyathi mar ariyo ema koro pon, chalo ka gima hap dala lwar kuome. Aneno ka gima ng'uono moro lor kuome. To Solomon ka wuon gi osetho, to piny ruoth odong' ne kaka ruoth. Nopenjo Nyasaye weche matek. Ka Nyasaye openje ni idwa natimni ang'o? En e hekalu to gipenjre to gidwokre gi Nyasaye. Nokone Nyasaye miya mar rieko. Joma wuonwa owe lweta gi ok anyal rito gi pacha wuon kod ringrena gi remo. Miya rieko. Nyasaye nomiya rieko to rieko ne mondiko go ngeche. Rieko ne mondiko patne e Zaburi. Rieko no be mondiko go jayalo. Solomon ondiko muma ma kichako somo tineno rieke iye. Oneno adiera mama somono. Kaka ng'ama pache ler moseneno kaka piny chal. Osewuotho moseneno kaka ji odak gi masiche gi mahimbe, gi kaka ji ting're malo to podho piny, kaka mier manyocha ogen nyalo duogo mabanre malal, kata mier man piny ting're mabed mier mogen. To neno joma noketo gik moko gi pachgi kod ng'eyogi ka ok okete Nyasaye kaka opodho molwar. To neno kaka joma ne kadwa loso gigi to kuongo keto Nyasaye gigigo kaka odongo monya. To ma okele mondo ondik wach mondiko ni. Apako Nyasaye maduong'. Ondiko malong'o ni ka ng'ato dwa timo gire moro to we mondo okete lwet Nyasaye mondo otimre maber. Gimoro amora miwinjo kidwa timo, obed pesa mane iyudo to idwa gero odi maduong' mar Mareba mar rooms 40 manitie kar nindo to nitie kar chiemo to nitie kar tugo, to nitie bedrooms mang'eny. Mipango niseloso malong'o, ise nyaka ng'iewo plan nitero kuom josomo, engineer somoni ot midwa ger mineno gi loka cha manie wi got malo. Jodala winjo chai ahinya wang' ni koro wuok ni osiepna. Isepako mipango madongo. Jowi rangi isekawo nyaka kambe michulo pesa madwa wiro odi no rangi. En ot ma kata kama ji wuoye tipo ma kichako mbaka odno omako wiyi adier, nikech chalo ka gima ihawo mbeseni mikalo ma nyocha chal ka gima oyombi. Tapenji, idong' iseneno ka jomoko osebedo gi mipango maber machal gi marino to tieko ot otamore. Ot odhi mochopo e Linton ma jal mane ja plan mane oyombo ji ema magoro kawo marwake maram ma ot dong' kochung' kanyo. Ma samoro sympathizers joma neno huruma ni chi liel modong' no ema duogo chule pesa matin ibaso go wiye. Dong' iseneno kokwamo ka ok nokete lwet Nyasaye. Apako Nyasaye maduong', apako Ruoth mar ruodhi. Jomoko osebedo gi mipango maber adier. Adiera ng'ama bedo gi mipango mano ng'ama long'o. Ji mang'eny osenyaka pango ng'iewo mitoka. Adiera mokuno pesa mopenjo kambe maloso mitokni odhi nyaka e yard kuonde miusogie. Mong'iewo omera mitoka no ji notimo ne sere ka dhano moluongo osiepe koket maupe kod balun e wiye. Chieng'o no nomadhi whisky to madhi vodka to madhi kunyagi to madhi konge te. Aji mor ituomo gilas malo kaka Nyasaye okelo gima nyocha onge. Joma wer wer iketo thumbe mag rege, iketo thumbe mopogore. Amor mitoka odonjo e dala. Kanyo onge Nyasaye muketie. Bang' ndalo matin mor cha biro rumo osiepna. Ka mitoka terela oriwo gi kor ot miyud ka ywak emodonjo. To ka okete lwet Nyasaye sama idhi ng'iewe no koni Nyasaye erokamano, nakia ni en gima nadabed gi mitoka maono. Iluongo jolweny kipako Bwana tidwoko ne erokamano. Ibiro neno kata lori emochimi tir, lori biro baro nikech niketo mitokano e lwet Nyasaye. Duong' gi pak kod loch gi teko odog ni Simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse nyakwar Obed. Apako thuon, apako kingi. Gimidwa timo kete lwet Nyasaye. Kata isepo ma wuoyi oromi, isechako mako nyapesa moko mag sile mag town, pachi ogik ni koro idwa kendo. We thogori e dhako moro amora kapok ipenjo Nyasaye. Dwar Nyasaye, penj Nyasaye, ket wachni mar nyombono e lwet Nyasaye. Pim ne jotich Nyasaye, lamie mineno ka ok lamiego. Emomiyo chuo rado kod jo mon ma josioho. Irado gi gi dhako malelo ma mama uno be ok obadhe, unyalo ting'o mochwad piny e laro miyud ka piny obagi ne ok olamie. Dhako ma iye kwar ma kata wuonu ok omi nyuka, yuoche ne ok odwar. Onyalo ng'wani ma kata ng'ama dichuo ionge duol. Wachno king'iyo malong'o kaka nochakore ne ok okete e lwet Nyasaye. Emomiyo awacho niya, gimoro amora midwa timo, keti e lwet Jehova. Duong' odog ni simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Kata in nyako, ji to dwari adier. Jopesa, weg mitokni, wilre dala dwari. In gi simbi ariyo, moro wuok Mombasa, moro igo kowuok Nairobi, moro wuok Eldoret, moro wuok Amerka. Chuo lari, gimitimo tami. To in ka ng'i maber, inyalo yiero jamitoka manigi pesano. Ka ok ipenjo Nyasaye, ibiro neno kulukweta, biro neno gima tek, biro neno kalamo loko. Kusedak dweche ariyo, ibiro kia ni ng'ani kara jachode madhiga gi wang' teko. Obiro wacho ni niya, nyako, an e ok akendi mwandu na mondo okendi. Ibiro neno kichwadi minindi e sitting room. Ne ok olamie Nyasaye. Biro neno gik madongo migombi ni kata ia idhi tedi ni ng'ama odhier, to gimoro koketi e lwet Nyasaye, Jehova yiero. Kata gibi ji 10, to yiero the best. Ma wang' neno ni rachno, ma wang' neno ni onge pesano, mane ma Nyasaye ong'eyo. Ong'eyo ni idhi dak gi kwe, idhi dak ka in gi kionge wasiwasi. Gimidwa timo no, keti e lwet Nyasaye. Simba mar dhood Juda, nyakwar Jesse, nyakwar Obed, teko mar jomoyie, nyalo mar jomowar, duong' kod pak gi loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda. Gimidwa keto no, kete e lwet Nyasaye osiepna. Kata somo nyithindi mine ni chandri gogo, idhi kotong' eka gisom. Piny obagi, piny ogwari, ywak nyithindagi athagra nigi chiemo ni gibed ji. Iwuo awuoya ka ok iketogi e lwet Nyasaye, sombgi nyalo dhi kanono. Adi mosesomo man gi digri 10 to duogo ni e dala madho kong'o mibiyo mag tambla mag kor gweng' siling 10 10, to digri to nitie. Dwaro Yesu. Sama itero nyathi sikul, ikone ruoth e owuok, atere odhi odwa rieko. Sikul kumineno gisomeno, nyithindo nitie machach. Nyocha ineno sikul moro komak nyithindo gi njaga, to mari no be dhi mamano, odhi e sikunduno be. Ere surety ma in go ni joka ok dhi make? Gimomiyo awacho ni nyathi nyaka keti e lwet Nyasaye malamne. Samoro chunje madalau gi madala gi dichuo ok dwar jomosomo. Gitero nyathi sikul to gisego go kwano, tieko form 4 to lokre jambachi, chwado ji gi bunde ndara. Ka ok ikete e lwet Nyasaye, nyathino dhi tobwa nadi? Apenjo. Sama idwa timo gimoro, keti e lwet Nyasaye. Kata ipuro puodho maduong' eka 40, we sungorigo ka in e ringruok gi remo. Awacho ni adiera, Iwuoyo osekawo milionde mokete puodho mag ngano, nyaka mag oduma, nyaka mag pamba, ma owuok piny maber. Ji odoyo, to koduma kelo simo, to chieng' owuok makururu. Ka ok en chieng', to det bonyo, ochimo cham tir, gi milionde manok doego, machamo tho te, pesa olal. To ka oketi e lwet Nyasaye, puodhono molamie Jehova, kata obed kungu, kata obed dede, kata obed tuo, kata obed yamo mar yugni, ema kalo, puothi ochung' imara. Nyasach polo oume gi tekone, nikech sama nipure nokete e lwet Nyasaye, simba mar dhood Juda. Duong' odog ni simba mar polo, duong' odog ni simba. Iwuoyi ko dwa ng'iewo gimoro, kata pong'ie modwa ng'iewo mar rego. Ogoni ji mbaka e gweng', osiepene ong'e te, Nyasaye to kia. Aigure chieng'no oluong ng'at moro ma king'iyo jamba morwako kende nyiso ni en confused, ni be obiro gi buru moko matin machalo bilo ni kuoyo kama ikete pong'. Moko to koro kata nyar ng'ato kata wuod ng'ato ni pong' ok gur nono ka ng'ato ok otho. Apenji, ae to osegure, Nyasaye onge kanyo. Chunje moywa moketie. Pong' no miye higni 2. Ginie ponge miwinjo ka otieno sa 6 ka noselore, otuko momor, orego, ma nyaka gima nomiyo gure onge midhi yudi. En orego cham 2, osekethore, cham 2, osekethore. Miyud ka pong' opodho, marombe kod dieke motwe iye. Ipong' tindi kuoge rabolo, piny olokore rondo. Pong' maniparo ni nyalo udho mwandu, tinde rabolo emikuoge. Nochaki gi wich lilo, kosemadho bwa. Otimie misengni mag madho busa, ka jodongo luoro kik irise, kari tieke. To Yesu ja Nazareth, ka ng'ato ochako go hala, kata obed mar rech migolo Uganda titero Kenya, tichako gi Yesu. Oh, luongo Yesu iye, koni ruoth ochako ohanda ni, chunje mag podho gi mag suo gi mag mikolo goloko. Ohala ni biro pidho nyithind kiye gi mond liete gi jochan. Nyasaye biro winjo. Ondikie Muma ni ite ok odino, wang'e be ok otho, lwete be ok chiek. Obiro umo wani ma kata jojuogi nitie, ma jonyiego, ma oro gigi mondo ohala okethore. To Yesu ja Nazareth mane ichakogo, mane ikawo ohala ikete e lwete, biro tetiani. Apako thuon, apako simba, biro tetiani. Awachoni gima oketo e lwet Yesu timrega maber. Kata kanisni mwalemegi manochaki gi gombo mag pesa, gombo mag telo, ni an be nyaka tel, mbesena manowarwago osetelo, abadwa chako mara mora bendu mwapame ji 3 4, maka ni mondo oluonga ni pasta, ochake gi chuny marach. Donge ineno ichake nikech pesa. Ineno ka pasere moko nigi ng'uono riembo mitokni, ibe ikoni a tich osethaga, adwa chako mar abindu. Gi ji ariyo moko muwero godo sisi wawili bwana, ubiro dhi kode dwe achiel, un ji 5, dwe mar 2 unyono ji 7, higa un ji 11, kichako higa mar 2 uduogo ji 5, chako higa mar 3 lweny owuok, ng'ato dhi gi chiege, ng'ato dhi gi chiege, gino rumo kera gi kanyo. Ne ok en gima Nyasaye owuoye, ok en gima nochak kod Nyasaye, nyaka opogre molal. Apako Nyasaye maduong', opako thuon kata pinje ruodhi manochak gi Nyasaye pok opodho. Israel pok opodho, nochake gi Nyasaye. Saming'iso Ibrahim ni nibedo oganda maduong', saming'iso Isaka in ibedo oganda maduong', saming'iso Jakobo in ibedo oganda maduong'. E Israel awachoni niya, ka Nyasaye owacho miketo kuom Nyasaye mowacho kaka owachone madhi timore, kata okaw mwaka. Apenji nyamera, pok ibudho, podi awachoni, kaw kendni no wa, kete e lwet Nyasaye. Chuo mineno sungigo mani tem ni wuoyogo to kalo moko chiki mibi madhi nyaka dala to bare ok bi winji. Sana wachoni e kendni no kete e lwet Yesu sani mondo ine gik mobiro timo madongo. Samoro iyawo kari mar tich to ni iyawe gi kori gi gik mofuasi kuma juoke ma jomiriambo. Awacho ni muk miseno, muk oko, chak gi Yesu. Mise mineno intieno maniguro go ohala no, donge ineno ohala to mewo mera kata ka en duka opong' okinyi nyaka odhiambo, To donge ineno korano nyathi achiel ikane baf, donge ineno ka chiegi onge kwe, onge go awacho ni onge go. Ere mor mineno, muk miseno oko, chak gi Yesu, chak gi simba mar dhood Juda. Ne kowalo dhi malo motamo ji ng'eyo. Gimoro amora mitimo osiepna, tim kod Yesu, chak kod Yesu. Asomo chiko mawacho niya, dhano loso chenrone owuon, to Ruoth Nyasaye telone katimore. Kisechano nidwa timo, osiepna moro nochano dhi nyuomo dhako moseng'iewo dhok 3, mopango nyaka joma tere wuoth, oseoro report ni tarik ma kama biro, chieng' ma dhok nowuok koting'ie pickup ji dhi gioro bet mbele gi dereva to ji ariyo moko nie mitoka saloon. Osiepna ok ne gikalo ndori, mitoka pickup nogore piny ma dhok otho te, ma dichuo cha tiende otur. Apenji, donge ineno ka gweno obayogi? Donge ineno ka gik mane gigeno mane gipango e ringruok ok otimore? Yesu ja-Nazareth ka ng'ato opango go, oh, chopo kare. In ma in kanyo, obed dichuo, obed mama, obed kijana manyako, kata ma wuoyi madwa pango gimotimo, adwa nalam kod Yesu, adwa naket gimidwa timono e lwet Nyasaye, adwa nakete e lwet Nyasaye. Gimoketi e lwet Nyasaye timorega maber. Siema siema tiji tir. Erokamano Nyasaye maduong'. Agoni erokamano Ruoth. Neno mama morieyo TV no. Dichuo morie lwete TV no. Osepango gik modwa timo. Samoro opango nyombo. Opango gero ne min gi ot. Opango gero ode. Opango puonjo nyithinde. Nyasaye donjie mano. Donjie gik modwa timogo. Mondo otimre maber. Gik ma inie iye. Pok okethre ga nyaka neni. Momiyo apaki Ruoth. Sama iparogi, tiparna jaoda Masi. Washiali Maroche. Kanie piny Kabiria. Iparna Apostle Orwa. Kanie piny Kibera. Parna Ayubu dichuo. Mowuod Nyakach. Ouko kanie piny Kibera. Kayalo Injili. Nyasaye. Parna mama Nyasembu. Nyawera kanie piny Kibera. E kanisa mar The Finished Work at Calvary. Iparna Teacher Eunice. Nyasaye. Iparna Dielman. Kanie piny Kibera. Kod chiegi manyage Masumbi. Chungna kodgi. Parna Wuod Odero. Manie piny Kabiria Wuod Odero. Wuod Odera. Amos. Iparna Wuod Kanyamwa. Nyasaye mayalo Injili e piny Ng'ando. Jehova chung'na gi jolweny. Chung'na gi jolweny. Apaki nikech in Ruoth. Isetimo gik madongo. Iparna nyaka Vin ma wuod Ugenya. Kanie piny Kabiria e kanisa mar The Finished Work at Calvary. Iparna nyaka chairman gi chiege. Nyasaye ichung'na gi dichuogno. Alamo ni kanisa mar The Finished Work at Calvary e Kenya mangima. Iparna nyaka Lolwe studio mwalemeni. Iparna go Nyasaye. Ichung'na gi kanyo. Jehova kitimo kamano to wanapaki wana nyingi duong'. Iparna nyaka mama Nerea Mbewa Manyasembo kayalo piny Nairobi ka Kaloleni. Chung'na gi mama no. Nyasaye alami kan gi yie ni isetimo. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano. Ng'ama dwara mondo wawuogo kata mondo alam ne Nyasaye kata mondo obi e kanisa walem. Arwaki mang'eny e kanisa kama lemeno. Kibiro kanyo ibiro neno honni madongo matimore. Kendo ibiro neno ka Nyasaye timoni gik ma dhano ok nyal timoni. Aseneno kotimo ni ji mang'eny e kanisa kanyo. Ma e namba na 07 487 57 5. Anuoyo 07 487 57 5. Kibiro Kibera Olympic stage kamiloreno e kama kanisa nitie. Igochona namba no takawi. To in janeno mar Lolwe kata jahero mar wach Nyasaye mwayalo, samoro inyalo gombo mondo ibedie gi verses moko matin, sula moko matin mawuok e Muma ma wabiro ga oroni odiochieng' kodiochieng'. Ma e namba mibiro diyo e ote machuok to ae to sula no biro. Ibiro diyo 7 1 9 20. Anuoyo 7 1 9 20. Kidiyo namba no tibiro neno ka ote machuok mar Muma, verse moro mar Muma biro ni kanyo. Tibiro ga gwedhri odiochieng' kodiochieng'. Erokamano. Mad Nyasaye gwedhi mang'eny kitimo mano e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Shalom, shalom, shalom.